Ramogi kwa wuok e pacho ka wadhi nyaka e piny libamba ma Tanzania kama ji ma kwan-gi hawa 19 ripot yango ni awito ngimagi e masira ma ndege mar kambi ma Precision Air manolwar e Nam Lolwe gi e piny Tanzania. Ndege no nolwar gi e gweng' ma Bukoba kano ochopo piyo e alap ma ndeke ma Bukoba. Chenro mar reso jowuoth pod dhi nyime nyaka sechegi. Okinyi mar chieng' Jumapil, ripot chopo ni ndege moro lwar e Nam Lolwe. Ndege manonro mare yango ni mar kambi mar Precision Air. Ndege no marikne ni kod jowuoth e iye no chopo piyo alap ma ndeke ma Bukoba manie piny libamba ma Tanzania. Ripot ma oyulie koni pek Mariamo mane kudho mager kod koth mane chwe gwengego wachore ni ema nokelo masira ne ndege no mane wuok e alap ma ndeke ma Mwanza. E tipo mane oketi e kor mbui, jolupo ne one ka konyo reso ngima jogo mane ni e ndege no ka gitiyo gi yedhi kod tonde. Jariem ndege no moyangi kaka Buruhani Rubaga wachore ni kod lony riembo ndeke tich mosetiyo kuom higni maromo 20 ka nyawadgi mane gikonyorego moyang kaka Peter Omondi wachore ni kod lony mar higni 12. Jotend piny libamba ma Tanzania Suluhu Hassan kokalo e mbui mare ma tudruok ma Twitter oro ote mag mos kokwayo ganda jo Tanzania mondo bed kod horuok ahinya e kinde ma pod ireso jogo manoyudo masira no, ka bende omedo lamo bong'o nyakalaga mondo konygi e kinde machal kod ma. Ripot ma oyiw ne yango ni ndege no noting'o jowuoth 49. Prime Minister ma Tanzania Kassim Majaliwa olero ni chenro mar reso ji pod dhi nyime ka nyaka sani ji ma kwan gi ok tin ne 19 ichich ni owito ngimagi e masira no.